miyo nyithindo ma Kenya ka chalre, ibed nyathi jamoko, ibed nyathi jachan, ubedo e klas achiel tipuonjo gi japuonj achiel. Omiyo kana awinjo wachni na para ahinya ni to ang'o momiyo wachni idwa kel garaka to jopiny pok nong'eyo, nyithindo pok ong'eyo, jopuonjre pok ong'eyo. Mokwongo nitie stakeholders madongo dongo education system ka. Wan gi Heads Association motelnegi jogo marito skunde e Kenya ka mangima, mamoko wae national schools, moko wae county schools and kamano. To nitie organizations moko miluongo kaka NAT, kaka KUPPET, kaka Parents Association, Ministry Education, Parliament Education Committee. Jogi owinjo bed ni ka policy madwa chuno ni jo skul te nyaka ti gi wachno, owinji kongi luongo gi mapenj gi pachgi ni to gima kama kidwa tim e Kenya ka to biro dhi konyowa, nikech policy moro amora mikelo mokwongo nyaka ng'i benefits mage kapok oter ne jopiny. Omiyo gini kokel, an kaka ng'ama opuonjo higni mang'eny, na puonjo madhi mabedo jatelo jo skunde me secondary, mabedo bende jatelo mag organizations mang'eny mag school. Ei school kacha nitie gimiluongo ni vote heads. Vote heads gi gipogore. Mo nitie ni personal emolument, magik machulo salary mag jok matie school kanyo, kendo obed board of management teachers, obed jo UHO, obed clerks, koro ma pesa ma tiyo kanyo. Nitie moro bende tuition account meng'iyo go buge to gi gik machalo kamano. To nitie gimoro ni MRI, maintenance, repair and improvements. Koro iyudo ka